Ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi masani kuom loso thuolo mondo wachak warad kodi jahera mar Lolwe TV e Lolwe ka gokinyi. O iluonga Reverend Ayub Ouko, o an wuod Nyakach, Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, ajal mowar ma Nyasaye notimone ng'wono kokalo kuom Wuode Yesu Kristo mar warruok gi chang gi pong' kod teko mar Roho Maler. Okinyini Nyasaye otimo ng'wono mondo wachak warad kodi e yor yamo kama ibete no o mondo wawuo kodi e wach mondiki. Yiena mondo asom kodi jahera mar Lolwe ndiko e kitabu mar Luka som koda e kitabu mar Luka abiro somo aboro matindo 26 nyaka 30. Som koda kitabu mar Luka aboro matindo tindo 26 nyaka 30. Mumb Nyasaye wacho kama. Ne gichopo e piny jo-Gerasi momanyore gi Galili. To ka nowuok oko e dho nam, ng'at moro man gi jochiende noromo kode, ma noa e dalano nyaka e ndalo mang'eny ne ok orwak law kendo ne ok obed e ot, to mana e liete. Ka noneno Yesu, nokok mopodho piny nyime mowacho gi dwol maduong' niya, Ilaro ang'o kuomwa, Yesu, Wuod Nyasaye Mamalo Chutho? Asayi kik isanda, nikech Yesu osechiko jachien marach ni mondo oa kuom ng'atno. Nimar kuom ndalo mang'eny jachien nomake kendo ne girite matek kendo ne girite matek ka gitweye gi thiwni gi ratege. To nochodo gik ma notweyego, kendo jachien ne riembe nyaka e thim. Yesu nopenje ni, Nyingi ng'a? Nodwoke ni, Nyinga Legion, nikech jochiende mang'eny nosedonjo kuome. Kendo jachien kendo jachien jochiendego nohombe ni mondo kik ochikgi gidhi e bur matut. To Kanyono ne nitie kweth maduong' mar mbithe ma noyudo kwayo e got. Ne gihombe ni mondo oyienigi gidonj e igi. Noyienegi. Jochiende, jochiende noa kuom ng'atno modonjo ei mbithe, mi kweth noringo matek kama oridore nyaka e nam, mi ne githo e pi. Som koda kendo e kitabu mar Jeremia 32 abiro somo matindo 26. Muma wacho niya, Koro eka wach Jehova nobiro ni Jeremia mowacho, Ne, an Jehova, Nyasach gik moko duto mangima. Gimoro nitie koso ma ditama? Walam Nyasaye maduong'. Mana in achiel tinende nyoro nyaka chieng'. Awali, Nyasaye maduong' mar umbe lwenje, achiel mar apar mar polo. Yud duong' miromogo, Ruodh Ataro Ngala, amalo, Nyasaye ka malaika magi go kambi ka. Imak rieko ka rieko ma Satan, imak loch ka loch mag pinyruodh mudho. Chwo gi mon obedo piny, Nyasaye mondo owich kuomi. Amalo Nyasaye kiloso winjogi. Itimne ng'ato ka ng'ato, Nyasaye, kaka dwarone chal. Erokamano, Nyasaye maduong' mar ono. Arwaki ibed wendo sani. Nyasaye kia malo, Nyasaye pie gode madongo, Nyasaye mondo obed tir. Duong' gi pak oduogni, Nyasach Israel. Arwaki Nyasaye mondo ichak kodwa sani, kiloso yo kama yo onge sani, kituro rateke sani. Arwaki Nyasaye ka nyingi yudo duong' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria, kendo ang'eyo ni jo Nyakach osebedo piny winjo wach ne oganda ma Kandaria obedo piny ka winjo injili. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church Hera e piny Kibra ema antie. Okinyi ni asomo wach e kitabu mar Luka aboro matindo 26 karidore piny nyaka 30. O thoro mar wach hie mawinjo ka Roho Maler runga mondo awuoye kodi janeno en nying moloki. Mano e wach ma adwa nawuoye kodi dakika manok ka wang' nilos winjo mari modhi gi iye kech nyadi mang'eny njili iyalo to o samoro joma ng'eny jakalo fwaya nikech ok oloso winjo gi kama odwa mako ma ka ang' ne wagow to ang' ne wagow gi ng'ato momako omako kare ato loso winjo mabith ma ok odwar migalko ma ang' gale. Okinyi ni ang'e ni samoro weche ng'eny, wuok tich weche jabedo mang'eny nikech jomoko ikore dwa dhi e puothe, moko be dwa dhi e yore mopogore opogore ka moko dwa dhi e ohendni, moko be dwa dhi e tijegi ma kawaida. To asemi ni kawe thuolo manok mondo iwinj wach ma Ruoth opedho piny e nyim injili mar ono ma opedh piny gokinyi mondo iwinji manyalo bedo konyruok okinyi ne dhako kata dichuo kata kijana kata jayuth matin kuom wach midwa wuoye sani. O thoro yie awacho nadwa nawuoye nying moloki. Mane wach ma adwa nachom tir ka ok abaro acham kata chich. Muma masomo wacho ni e kinde moro noyudo ka Yesu ja Nazareth ruodh Muma ne nie yie ato yudo lor e piny Galili e dho nam Galili kanyo olor piny kowuok e yie nopo korado gi jalo moro ma iluongo gi nying gweng'gi ni Jagerasi. Muma ok owacho tir nying jalo, to en dichwo man gi nyinge ma kata min mare sama ne nyuole to nitie nying manochake kendo nitie nying mane nie notification mimiyo mon e osuptende ma ginyuole nyithindo. O nikech sida gi chandruok mane ogore kuom dichuoni nomiyo gino nogolo nyinge mane nie notification kata mane nie birth certificate mare nowilne nying kaluwore gi gima ne time nowilne nying kaluwore gi nying gweng'gi. Jali Muma ondike ni Jagerasi nyiso ni Gerasi no mane mana gweng'gi kama noaye. Muma wacho ni chieng' onogo ka Yesu ja Nazareth olor e yie e dho nam Galili kanyo be noyudore dichuo ma a, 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 tuo mar neko nomake. Kendo Muma wacho ni e kindeno noyudo ka dichuoni sama ne neko nogore kuome nochune mondo owe min gi wuon nowe nyithindgi ka ne ginitie nowe dalagi nowe ot manoninde to chunje manogore kuome mag legion nomiyo wuok mondo odhi otang, otangni oko ka nobayo e kor piny wacho ni jalani nodak e liete kama ike jomotho. Mano e kama ne chunjego notere. Kendo kinde ka kinde wachni ne lit ne jogi kech Muma wacho ni nitweye itweyo lwetene kendo nitweyo tiendene gi nyororo kata gi rateke. To nikech chunje manogore kuome ne gin chunje marateke, wachno ne chuno chunjego ne miye teko mane onyalo riado nyororo machodi nikech ne en gi teko ma ok kawaida. Ne gin teko mag chunje mag legion mane miye oriado nyororo mane otweyego. Muma wacho niya, sama dichuoni ne rado gi Yesu, noyudo ka weche nosebedo matek ne anyuola, ne familia, ne min gi wuon, kendo joma ne twego Roho nyisa ni ne wedene nikech onge ng'ama nyalo dhi twe janeko ka ok en gi lit mar nyuol, ka ok en gi uhusiano gi janeko. Joma ne twe ne wedene. Nyiso ni en gima nosetem kuom thuolo mang'eny. Kendo noseteme gi jorieko, noseteme gi nyakalondo. Joma ne ywa mbofia be noywayo. Joma ne go gagi nogoyo kimanyo pach kijana ni kata kimanyo o akili mare mondo oduog tamam mondo embe obed dichuo manyalo a malo. Min dichuo ni embe obedo dhako machal gi dhako mobedo piny kawuono mondo owinj wach ma Ruoth opedho piny kawuono gokinyi. Embe noting'o nyathini kuom dweche ochiko kaka mon jating' nyithinde igi. Kendo sama noyudo ich mar wuoyini, ne en kod geno kod pilan nadier nyathini ne romna kendo nogol wichkuot ma mon ma neno kata mon malor nigo nikech en nineno geno moro kuome nikech nineno ka okelo dongo mar dala nikech nyadi mang'eny dhako konyuom kata kokende tineno ka onge faida mar nyuol nikech nyak mar keny en nyithindo. Sama none ka dhakoni nogamo remo None ka gima geno nitie, kech one ukelo medruok ne dala mane odonje. Wachno ne samoro nyalo kelo mor kendo ne onyalo kelo geno maduong' ne dichuo mane okendo dhakono. Kech ineno ka kare en dhako makelo faida mar dala. Ne ok ging'eyo Jachien ma ja achien ma jabiro ataro mar dwaro mar dala. Ne ok ging'eyo jachien ma jagore kuom ji ka kwach, jachien ma jalok gik moko ataro mar dwach ng'ato. Wacho ni e skindeno ma kijanano noomo ni dongo to chuny neko nogore kuome Kendo gino nogole e dalagi. Wach mane omiyo min obedo gi kuyo. A to gidong' kamano ka wuoyi mane onyuol kanyo gino oloko ura, gino oloko neko. To wawuo kuom gima nyalo loko nying ma ng'ato nigo. Mano e ujumbe ma adwa nawuoye. Kijana ni ne nigi nyinge mane iluonge go to nikech chandruok kata chuny mane ogore kuome mar neko, gino nowilo nyinge niluonge gi nying gweng'gi ni Jagirasi. To nyinge nokete thenge ne ok luonge go, noluonge gi nying gweng'gi nikech mano e gima ne timore kuome kanyo. Sama ibedo piny okinyi ni wawuo kodi dhako, imbi bedo dhako modhodho monyuol, dhako man gi rem mar nyuol kendo ing'eyo wan gi gima nyalo golo nying momi ng'ato kaluwore gi gima time mawile nyinge kaka dichuo ni iluonge Jagirasi to mano ne ok nyinge. Wan gi gima nyalo wilo nying ng'ato ma kata ibedo piny dichuo samoro nyingi osewil kaluwore gi gima timi kata gima itimo. Wan gi gima nyalo miyo ng'ato kata obedo dichuo ma ogangore en dichuo man gi chia to gima time nyalo maye nying nikech laro kode nying gino nyalo maye nying maluonge kata ka en dala manye ji ong'eyo tiwacho ni dala man mbele no mano korgi jajuok nyiso ni nitie gima timo ng'ano a to gino maye nying ni jal makalo no mano jakuo Gima time no omaye nying manye omiye mane ID mare kata kiluonge Okello kata kiluonge Onyango kata kiluonge Oluoch kata Uma gima time no nyalo maye nying maluonge ni macha jakuo macha jajuok Macha jachode makalono. Nyiso ni gima time no omaye nying no kaka notimo wuod Jogerasi. Wan gi gik mosema ji nying dhako kata okinyi sani. Wan gi mon ma ok luong gi nyinge mane ochak gi nyinge mane ID mag gi nikech nitie gima time. Wan gi gima nyalo golo pak ma Daudi ka Jesse wang' owuoyo ni gima ketho pakna gino to dak e chunya iye. Wan gi gir remo, wan gi gir oyare, gino gir ojuok. Ma mayi nying kata kama ibede, in gi nyinge magalagala ma ji osechaki, kata kiwuotho to in dhako misiemo gi um gi mon wetene nikech nitie gima timi. Muma wacho ni chieng' onogo noyudore dhako moro ma iye nosechwer kuom higni 12. Kendo jothieth mang'eny noyudo osethiedhe to tuone ne medore sama ne pesa dhi kamano. Wachno nomiyo chake ni dhako ma iye chwer, nyinge to noyudo nitie. Chieng' onogo mane jalni ma janeko orado gi Yesu to wang' jochiende owinjo, jok mane omaye nying owinjo adier teko mopogore gi mare ka Yesu olor e dho nam Galili. To wachno ema wadwa lero kawuono, jal manyalo loko nying ma osewilni, nikech wan gi nyinge magalagala ma kata ibedo piny dhako, samoro jochiende noketo kuomi nying mar jakwecho. Gimomiyo iluongi jakwecho nyiso ni chandruok mar dhier, chuny siko, chuny tok ogore kuomi, en gir dala, en gima ong'e, en gir rembu kanyo, nikech onge jal ma chunyne oyie ni nyalo ting'o wiye. Jal ka jal matemo ting'o wiye mondo owuog e dhier, to jachien no ong'eyo, ochako osike piny. En dala miyude jok ma lwetgi ni nono, ma kata gima inyalo luongi koketi wach kata mar anyuola, gin igologi kando nikech gima ang' ne gikel mane kony meeting kata bura kata wach opore e dalano onge. Wach ni ibiro mi ma gino lar kode nying maluonge ni jadhier. En gima ji ong'eyo dhako nikech in kata sa ma wuoth otuk ma koro ji dhi kata obed liel to chuni mondo ikwa dhako wadu nanga. Gimomiyo mano timore, chuny dhier ogore kuomi, wachno iluongi ni jadhier. Winji, onge jal manochwe ma lwete nono ndiki ni Nyasachwa gwedho tich mar lwedo ka lwedo. Ne nitie gimitimo kendo nitie tich mar lweti, en ma nitie wasigu modagi malaro kodi nying kendo owilo nyingi, oloko nyingi, ogoli kata kiluongi Tufena kata kiluongi Magdalene to welo gino iluongi jajuok nikech samoro chuny mar juok ni kuomi. Dhako mago nyithindo picha gi wang'e kendo nyathi momenyo gi wang'e no mar tich mar juok mar misumba gino time ma nyathi momenyo nyathino iye kayo kendo nyathino muorore. Wachno mon ong'eyo kendo ong'eyi e gweng' kanyo kata kiwuotho kata kidhi alori e nyim ji ni ngako wuoth to ng'eyi kendo isiemi gi e toke ni dhakono dhako ywa nanga kata um leso kik idhodh nyathi bute nikech dhako mong'e ma jajuog wang' ma iro nyithindo a tiluonge gi nying juok. Wan gi jal ma Satan nomiyo nying mar neko machalo gi Jagirasini. En nyathi manonyuol kendo min ne nigi geno. Joluo nogo ngero ni wuoyi siro Wuoyi no siro ga kech, wuoyi siro ajara, wuoyi ema siro wichkuot mar dala. Kendo jal monyuolo wuoyi nitie geno maduong' ni kiny dalano ok nogik kama ogikeno, to nitie ong'ala ma kiny notere dalano. Wachno bende nigi kuom Jagirasini, kendo nong'eyo adier ni dichwo monyuol kanyo, kijanano ne ting' dala malo. Niwera ne ok ging'eyo jachien ma jabiro chien. Wawuo kodi jaduong' kata sama ibedo piny. Jochien oseketo nyinge magalagala kuomi. Samoro iluongi jater, nitie jok miluongo ni jokowiny gi dho joluo. Jokowiny mago joter, gino gule en koro tero mon kamano kosongo omanyo mon ma chwogi notho chon. Mage motero kokawo lewni mag chwo wetene. Mano emodwaro, ok odwa tich matek. A to gino chake ni jater. Wan gi nying minyalo chaki ni janek nikech samoro jochiende notimo tim tura kokalo kuomi mani neko samoro tho mar ng'ato nowuok e dalani kanyo ma gino dong' kuomi en remo maywak kendo ineno kata kaka otimo dalani kanyo jaduong' nikech ni inego ng'ato to wach nodong' kendo iluongigo ni mano ka janek kanyo ok dhiye. En kama isieme nyithindo chon, ng'ama dwa biro kata ng'ama obiro wendo, inyiso ni mano dala ma ok kende kata nyigi nyoro mopong' monego kaw. Tibiro yudo ni osiep kosiep ma giyudo isemogi chon ni dalano nyirigo ok nyuomga nikech mano dala janek wuon nonego ng'ato chon. Gino wilo nyingi kata iluongi mera gi nying maber mane eidi to gino golo gino keto nek kuomi. Wan gi miere miluongo ni mano ka juoga kata mano ka jabilo. Gimomiyo mano timore nyiso ni nitie jochiend bilo kanyo nikech nonego ng'ato kata otiyo gi bilo kata en gi nawi mar thiro familia kama oaye anyuonde nong'eye en ok one wuod ng'ato mosomo ma kata temo moting'o wiye kata modhi e university mano ibiro ywagi bilo kendo ibiro chome kama entie ma nyaka ne noninde bade modonje maram nying nodong' kuomi iluongi ni dala ka jabilo dalani no ng'ama nyon ongi noyudore chieng'no e piny Gerasi ka dichwo moro be nowil nyinge kaka owil nyingi dhako to sama norado gi Yesu ja Nazareth achiel mar apar mar polo kejo Yahudi achiel manitie nyoro tinende ma nyaka chieng' en ema ilero kuome iluongo wila en mabiro kele ka sa ogik ka ng'ato mako kare gik ma jachien osetimo e ngimane mo en bo neno adier ni nyinga osewil kata kabedo piny ma ok an samoro ne in japuonj mong'e sama ne ritaya gik moko nowilore ni ma gik moko ogore ni ataro gik moko ogore ni andiesa gima dikwan sani onge jachien othalo mwande e lweti idong' kamano idong' buga idong' kidiedo Gima inyalo neno maber onge jaduong' to wawuo kodi e nyalo mar Jehova. Winja maber dhako, kata ibedo dhako ma ji jaro nikech dichwo notho. At wi kamano gi nyithindo kithagori kamano kama ichom onge. Samoro tho mar chuori be nowuok e dala moro ma in be ing'eyo. Wachno mi luoro sani miringi pondo gi nyithindo kata e boma kata e town kata in e center. Wachno omiyo oketo chuny moro kuomi tiluongi ni dhako ma chilel ma jachode. Nyiso ni oketo wang' tar kuomi kosemayi dichwo ato owilo nyingi kata iluongi ni Auma to koro oketi ni, ni dhako ma jachode mano e kaka iluongi ma dhako ka dhako maneni kata kichung' gi chwore kata samoro ipenje mana wach sikul fee ma kaka ilewo gi nyithindo tineni ka jal madwa mayi dichwo kech ineni ka jachode. Wan gi gima nyalo loko ne ng'ato nying mowil nyingi adier. Mano ne ok nyingi, to nikech gima timi omayi nying. Iluongi chi liel kapodi chwori jachien norwaki maram chon, kata iluongi nyathi kich kech jonyuolni onge, nyathi kich ji ochayo, gin nyithindo ma ipangore e lwetgi kamano, gionge haki mar dala, chalo misumba, jal matiyo tije matek. Kata iluongi kimirwa dichuo, kech wan gi nyithindo mane onyuol e simba, ato min nodhi tedo, kuma nodhi e tedo kode no noriemb nyathino, kech wan gi gwenge moko kata wan gi miere moko ma ka ng'ato nyako dhi tedo gi nyathi ma wuoyi tituro rabuon e wiye mondo onege kech ong'e ni odhi kawo ap dalano. Samoro timore kuomi kama ibedeno kijana. Wawuo kodi gimomiyo ji mang'eny osekawo tol ka ringo matek mondo odhi odere nikech min nonyuole kama ok owinjore mondo onyuole ato kuma ne min odhi otede nogole oko nothiche oko nowe oko mar rangach moro noriembe kar gedo onge lowo onge haki mano misumba mera bi ing'e nyasachwa ma jalok nying kata weche tek kawuono awinjo were mar nyasaye monego timre ne ng'ato sani ok ang'eyo nying miluongigo sani ok ang'eyo nying ma jachien oseloko ma ji luongigo kata ira ura jal matugo gi pot rabolo wan gi nyasaye mane orado gi wuod Gerasi omere ka weche tek ka nyuonde oseweye ji osegolo paro kuome to wang' orado gi Yesu achiel mar apar mar polo Nyasaye maduong' mane owalo nyarombo jal mane odhi Kalvari gi rembe owuon en ema obiro loko nyingi sani iluonge Awila jal ma wilo gik moko kelo gik ma onge bedo manitie yie monego donjni sani kijana matin kata ibed dhako kata ibed dhako miluongo lur nikech Satan oketo chuny olor kuomi otamore Ogo i pilasta ma in ok inyal mako ich minyuol. Kawuono wan gi Nyasaye man gi namba kifungu maduong' iluongo wuon Master Key ma ka ng'ato oyie kuome sani to ibiro winjo adier koloko nying mar lurno nonene ka notimo ne Ana nyar Fanuel ka weche tek ma Penina nyike nyiere. Ana nochako bedo gi nyithindo mone Samuel mano janabi ng'ama duong' mar Israel nyalo timo ni ng'wono kata sani notimo ne Sara ka weche ne tek ahinya gi Sara gi lewe liare gi Ibrahim iluongo Sara luro mera bing'e Nyasaye no mano timo ne Sara ng'wono moluong Sara min ji kata jochiende oramo mochwado lwetgi matek nikech en gi rangach en gi remo wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi manyalo timo ni ng'wono sani kata weche tek gimonego iyie ni Donjo chunyi sani ni nitie nyalo ma ka Jehova jal matiyo yor ono ok odewore kata ji oseweyi oko dhako wan gi Nyasaye manyalo ywayi kendo wan gi Nyasaye manyalo duogoni geno sama norado gi wuod Jogerasi ka nyinge osewil iluonge gi nying gweng' Nyasaye no notimone ng'wono kendo ka Nyasaye nooro Yesu jateko ka Yesu olor e dho nam Galili wang' oyudo ka dichwo cha janeko jal mabedo kuonde ma joma otho kong'alore gi kite kamano sama norado gi Yesu achiel mar apar mar polo wang' Yesu ochome tir gik mane time mane ogo sarut ka gisarenda giwacho niya wang'eyi in Yesu ma wuod Nyasaye isebiro mondo itiekwa ka sa podi kata marino nyalore sani kech awinjo nyalo gi teko mar Jehova kata gima tek mane remo kata obed mana tuo mar kansa emomaki molokni nying ni macha ja kansa ero biro wan gi nyalo ma ka Jehova sani ka wang' yie remo mar Yesu ja Nazareth maluoko richo nyalo timo ni ng'wono sani gokinyi ka wang' chunyi nodwar kata iyalo in e kot winjo ka weche tek gori ni ataro pesa osedhi nikech iyalo wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'wono jal mane ooro Yesu nitie jateko en kende man gi nyalo chunyi wuoyo nang'o kama watunde be ineno kama nyalore Ka janeko ne wiye obedo kare sama norado gi Yesu, wang' jochiende otambo ameja wacho ni wang'eyi in Yesu ma wuod Nyasaye, ang'o milaro kodwa? Yienwa mondo wadonj ei nguruwe. Kawuono ka ng'ato orwako Yesu, jachien ema ang' ne sane kadhi, kata obedo tuo mar juogi, mar sepe, mar ojijo, mar lang'o, gine mabiro weye kadhi nikech nitie teko mabiro gore kode kata obed mana chuny mar neko wan gi yesu ma majo neko gunia momake toke wan gi yesu magolo ng'ato chamo pot rabolo ka ng'ato oyie kawuono kata obed mana nyathi morund gi njaga kata kong'e morwake mar lal mar siko mar dala maka maka yie sani kawuono wan gi teko ma ng'ato moyie gino biro donjo kuome ka wang' oloso yie matin machalo kata koth kolidari kama wan gi teko mar loch mar remo ka ng'ato yie kuom Yesu no ere yie ma ng'ato oseloso mondo walam gi ng'ato e wach milero gokinyi wach nigi lot wachni nigi teko jowadwa wachni nigi lwete biro chiwo kama in otieno kata obed mana nyathi mane taon tineno ka gino oselal kuome maka maka yie dhako kata ibed chi liel gima ber onge maka maka yie nyasaye nitie mabiro wilo nyingi kendo kata obed dala ma ji ojaro maka maka yie dichuo nitie nyasaye mabiro timoni kata en dala ma ji otho orume jo modong' nok oringo dala ok gine ber manyalo wuok maka maka yie nyasaye nitie onge gima nosetamo nyasaye no kata mana in kawuono nyingi nyalo loki kata obedo chuny dhier ma onge ng'ama nosetemo kawuono nyasaye nyalo loko nyingino kokalo kuom teko mar Kalvari, teko mar remo. Duong' odog ne Yesu jateko, duong' odog ne nyaromo mar Kalvari, duong' odog ne bado timo chuma, duong' odog ne achiel mar apar mar polo, duong' odog ne nyarombo Nyasaye, meja jateko, ng'ama ler mar Israel, en kende man gi nyalo gi teko, en kende ma jochiende wene yo. Kawuono e nying Yesu ja Nazareth no, jal moyie kawuono, modot e chunye maiye, mowacho ni an ma nyinga oselal, wan gi Yesu jateko. Ting' badi walam kodi Ruoth. Kata wach tek, kata weche oridore, kata osemayi lowo, kata iluongi gi nying magalagala, kata tim juok ema nitimo, kata en tora mar dala, wan gi Yesu manyalo timoni ng'wono. Ka wang'ni yie kawuono, ninyalore kuom Nyasachwano, kata omayi lowo idong' nono. Wan gi Yesu jateko ma kawuono biro lokoni nying kama in otieno kata nyathi kich kata in kimirwa nobi kodi kuma dang' tere dhogi onge neno ka nyuolo go kom piny sema ilo idong' nono wan gi Yesu nyalo lokoni nying magolni nying mar kimirwa no man gi Yesu jateko no tinga tinga badi kama intie mondo walam kod Yesu jateko. Kech ondike muma ma Jeremia 32 matindo 26 ni be nitie matek manyalo tamo Nyasaye. Kinyi awinjo nyalo gi teko, onge gima nyalo tamo Nyasachwa. Ka chunyi wang' ne yie kawuono gokinyi, Nyasaye maduong' mar rombe lwenje, wawali wamiyo nyingi duong' Rabi, yud duong' miromo go ng'ama ler ma Israel. Ne dhako mogo chonge piny ni, ne miluongo Nyasaye ni jakwecho, ne mosejar ni jadhier ni, ne miluongo ni lor ni jateko, ne dichwo miluongo ni boch ni. Timne ng'wono sani mondo piny ong'e ni in Nyasaye machango tuoche kata ma kansa omako ni. Nyasaye timne dichwo ni ng'wono. Pare dhako Nyasaye mane kitanda mar midekre ni, ma nyithinde olal oko. Ane dichwo ni malo nyaka ma kong'o rundo ni. Japuonj ane malo sani kigole nying mar akong'o kitimo ne ng'wono sani japuonj teko gi nyalo mondo oduogni jaono awinjo nyalo gi teko Nyasaye ilemo chunye nyaka ma iye ane malo kigolo tero man midekre nyaka nyako madwa dhi katedo ni ane malo Nyasaye kimako bade nyaka ma dichuo ringo we papni ane malo Nyasaye kiduogo chwore lwete aselami ka yie nendo Lolwe TV te ane sam malo japuonj iting' idara ka idara malo ting' Lolwe TV malo kuom seko we wachni Nyasaye ilando e piny ngima te. Asewali japuonj kia ni kokelo malo gi ji duto matiyo ka duong' gi pak oduogni ma chieng' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko. Oh, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Oh, an e piny Nairobi, Kibra, ne ng'ama dwa biro kama antie, ikawo gari eh, namba 8 to weyi kamoro ni Karanja. Karanja kanyo wan but Raila Education Center kanyo ema wantie. Wan gi idara te kanyo. Wan gi mine ma, ma, ma puonjo dak, jodongo kod youth mane foundation mar warruok itimo deliverance kanyo ne ng'ama dwaro. O Nyasaye mondo ogwedhwa duto. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono, ogwedh Nyaringa o, ma Mary Odera kod Odera ma jaode e piny Nyakach Bungu kod Canon Lazaro Zedekia Kasuku. Nyasaye mondo otimnu ng'wono te gi jo Bungu te, jopuonj, joyalo. Nyasaye mondo otimnu ng'wono te. Opar owadwa Archbishop elect Ogena ma wuod Okuto. Nyasaye otimni ng'wono jaduong', omak badi ma korachich ko otayi. Oparwa duto te. Joma dwa biro kama antie, namba na en 0727 385424. Namba na en 0727 385424. Namba na machielo en 0734 434 156. King'iyo piny kanyo tineno nembni gago. Waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka saa 12 gi nus. Nyasaye oting'wa malo te, wane ng'wono. Nyasaye mondo oritna u. Shalom. Shalom. Shalom.